Achich manyinge Elvis Opiyo maitdo kod monj mar nyadendi Mary Claire manyopu kuome asid kendo moyudo hinyruok marach ochwale doho. Achijno ochwale doho ma Kibra kama jotim nonro yango ni mano ok ketho mokwongo motudre gi monj mar nyadendino. Jafo marwa Ojwang Barcelona miwa ler mathoth. Ndalo achiel tok wang' jowi mar Ramogi TV nyiso midhiero ma Mary Claire ma en nyadendi manyocha opu kuome asid e boma ma Nairobi kale. Achiel kuom achich osemaki kendo ochwal e nyim doho ma Kibera, kama jonon bura oyango ni oken mokwongo Elvis Opiyo pango hinyo miyoni, nimar osemonje e kinde mokalo. At the time he was arrested, he alleged that he was sent to do the heinous act by a person known to him. And at the time he was being arrested, he confessed to the public that he was sent by someone known to him, and at that time he received a call which was heard from someone who was asking him if he has done with the operation he was sent to do. Doho e gi rambu mar shillings milion achiel makamano otame to idhi geng'ne e tesend obila ma Kibra e kinde manonro dhi nyime kuom ndalo abich. The respondent is granted bond terms only of Kenya shillings 1 million with a surety of similar amount. Should he fail to procure the said bond terms, I will allow the respondent to be held at the Kibera police station for 5 days for the investigations to be completed. Tipo mag CCTV kama ne wachni otimore e apaya mangong' e boma ma Nairobi tich ariyo wik mokalo, seche matin tok puk kuom Claire acid. Achich ma en Elvis Opiyo ineno ka wuok e ot kama nyocha otere Claire mondo timne thieth ma aruya bang' masira juke. Sa 10:04 Mary Claire ineno ka donjo e osiptal. Bang' kinde matin achich bende ineno ka donjo osiptal ni bang'e to owuok ka koro Claire ineno ka intiere e ndiga mar joma nigi ng'ol mar wuoth. Bang'e Claire kod Sara Watira mane gin godo e kinde midhiero ni ne otere osiptal ma Kenyatta kama gidhi nyime kod yudo thieth. Achich Elvis Opiyo nyomaki Jumapil ka achich machielo Lucas Ochieng pod ogeng'ne tesend obila ma Kibera ka nonro to pod dhi nyime. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.